twak mar bero bombe mag Afrika. Welo mawuok e bombe 65 mag pinje Afrika kod mawuok e pinje mag Ingresa osechopo Kisumu ka giikore ne twak mandala beach. Johalo ibwa ma Kisumu geno bero kata geno medo yuto maggi. Karomono chakore odiochieng' makiny kaka James Okoth leronwa. Kisumu Airport. Welo medo piyo e boma ma Kisumu kagi wuok e pinje mag Afrika kod mago mag Ingresa. Twak mar bero bombe duogo e boma ma Kisumu kuom thuolo machielo. Kisumu being a secondary city, not the capital, an intermediate city, hosting a summit like Afri cities, indeed, it put Kisumu in not only in the African map, but in the world map. So this ceremony being also held not at the capital city, which is Nairobi, but at a secondary city like Kisumu, shows the importance of intermediate cities. Bang bagoromb Afri cities igamokalo, boma ma Kisumu kendo biro kelo kanyakla jotend boma 65 ma ae pinje mag Afrika kod mago mag Ingresa. Kathor wach maduong' en jiwo chenro mag loso chiemo ne jodak e bombe. Romo madhi kao ndalo abich isiro gi piny Ingresa kendo okelo kanyakla jotelo mag bombe e pinje buora mabiro twak e wi chenro mag bero bombegi. Mayors and city officials are the ones closest to the citizens, and they are most able to listen and hear and support the government infrastructure and systems that are better for the people. We are delighted to be coordinating this very ambitious and unapologetic project, which seeks to bring together 20 cities, 15 from Africa, 5 from Europe, as well as 24 partners working on food systems, particularly focusing on urban food systems. Okang' ma igeno ni dhi ting'o humb boma ma Kisumu nyaka e lai machielo e weche motenore gi dongruok ka jopiny bende nigi geno mar bero ohala e kinde ma romono biro dhi nyime. A lot comes with this sister-city relationship because when we adapt a city, we now have direct conversation with the city. We try to look at their potentials, what they do best, their challenges, and equally same as in our metropolis, and we try to see how best we can bring these cities together. Twageno ni welo ko biro gidhi tiyo gi geche mo miyogi welo ko donjo gidhi ng'iyo gik moko economically lokruok betie kendo chuthwa go erokamano ne management mar Kisumu nigi med tiyo matek mondo wendwa ko donjo to giyud ka environment ma Kisumu International Airport Kisumu County at least opogre gi counties mamoko kalore gi ler moneno kantie. Kotwak bang' chuo koke kaka jakanyo manyien mar riwruok mag bombego, meneja mar boma ma Kisumu Abalawanga nokwayo jopiny kod johala mondo oikre ne welo mawuok pinje maoko. Kisumu maber ahinya nikech Kisumu sani nanyiso ni international map. Sani koro ok ng'iwa ng'iya nong'iyo udonre kodwa ka. Wani ng'iyowa e piny mangima. Kendo welo gi kobiro welo ka ng'ato oweyo dola moko ka ma gibo chamo rech e dho nam kendo boyudo ka potende hotel ma gidake no bedhi maber. Twak biro manyo yore mag nyago chiemo moromo ne kwand oganda mamedore e bombe. Romono idendo gi dho ngere ni Afri Food Links ka jokanyo nigi chenro mar twak e wi weche motenore koda ka ler mar alwora e kind mamoko. The trade, ship, good. James Okoth, Ramogi TV.